to a different level. Ywarruok mosebedo ewi tong Kanyore sub-county ma Nyatike kod Kajulu sub-county ma Uriri mosebedo kuom higni 40 osechako mienjo kendo mana juma achiel tok apisas mag piny owacho kotenegi kod lando ni gitieko ywarruok no bang' keto kiego kama jojuma mantiere gwenge mamigi mathoth. No mar Kanyore sub-county ma Nyatike achiel kod Kajulu osebedo palwe dhoudi ariyogi higni mara moprang'wen kagilaro kama kio onego ketie en ywarruok bende oseweyo kama moko kuom oganda owito ngimagi ka mwandu moseude bende okethore. In 1984, people live around here. Juma maoka magpiyo ka otelnegi County Commission County mamigo David Gitonga ne owe the people involved in the area finalized. Someone who might think of tampering with the demarcated areas is to not less than 7 years imprisonment according to the law. So one of the values time hawakuwa ni kuema moro kiko cha kwa wingi wasi udasandro nitendo se wanka nitendo se wanka nitendo no kalmo kumuganda komachelo kumuganda yo mauke kione yagi Nyatike kanini kukano lo mi ba mi to ba ta no anyo se yi ke na ni ko ko sa ne ko sa to ka na uti kilo bini kana duro digi kelo kuwe ne ko bere nyaka samani nyaka ora okanyal dimo da tumki moko kuom jodak e gwego mag Kajulu e sub-county ma Uriri okwedo yo ma opogo tong e ariyo ma otelo kanyo ne wach ato giringa gidhe nya bwora ko ka golo puro to chon kanyo ne gibiro ka gisibiro dite kod ge mak nyai ko gibiro to gidagi kawuono gino giwuok e ma gitiyo kama koko ni to kanyo koko ni kama mo ko ne magwe kama ni jako gidakia Ramogi TV Migori. Jatend piny William Ruto romo kod nyawad piny South Sudan Salva Kiir e kar jot mare mantiere boma ma Nairobi. Toke Kiir telo